ken achako gi gimi wacho ne be wan gi ng'at motegno manyalo keto sirkal tesre. Adwa na awach ne kitwa kata tich momiyo e piny Kenya kaka joluo en keto sirkal tesre. To adwa wacho ni mano ke tich jaluo ma jasiasa e piny Kenya. Jaluo be nyaka bed ker, jaluo be nyaka winje maber, en be nyaka kete tesre. Koro an adwa neno sama koro jaluo bo bede kom be koro iketo tesre. Waseketo sirkal tesre ahinya, wasetemo mondo wabed ker samoro tamowa. Moses, paro ma in go krach ahinya, mak mana ne kwa siro sirkal nikech sirkal dhi siro jakom mondo bed chairman mar AU. Koro wan be wabro dwaro ni higa mar 2027 koro ker kao jalupne, onyalo kao Nyawang'aya bedo jalupne, mano wanyalo sire. Kata kao Babu Wino bedo jalupne, to wagone block. Kochopo higa mar 2032 ok ni wasiro Mudavadi, koro ng'atwa ma inche jalup ker mosetiyo higni 5 ema ker siro to bedonwa ker. Ok wachak waluwo okang' mabor nikech wan gi jowa be man mbele, to ok wanyal rito ji higni 15 kata higni 20 nikech Mudavadi kokawe 32 tiende ni nyaka 42 eka jaluo nya bedo ker. Jaluo chako bedo ker 32 kolewa ahinya, mana ka jakom ok ochung' 27 mabiro. Erokamano. Nikech odhi bedo AU. Erokamano ahinya Philip Pande, Moses Oburu kaachiel kod in George Siambe kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubietwa. Kata kamano mago mana weche mag siasa. Warito mar neno kaka siasa biro bedo ka gore higa mar 2027. Kalore ni e paw siasa ka bendi wacho ni siasa onge sigu. Kalore ni odiochieng' ma kawuono in inyalo bedo kod sigu gi jirandi, to jo siasa ma pono nomiyo untiere kod sigu gin to gimosore, gichiemo, gimetho kumoro achiel. Omiyo wabed mana kod kwe ka warito weche matimore e paw siasa gisani. Nyaka Ramogi jwang gikanyo mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar okinyi ma kawuono. Wakawo mana yweyo madundo gisani, tok yweyo to chenro mabiro en pok opogore. Oriti masani kik idhi mabor. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, tanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'.